Jang'wech Cheriot Koech jaloch ng'wekinda Eldoret mahigani korka jomachuo ka jang'wech mawuok e piny mar Uganda Chesang to yudo loch korka wakeini. Koech notieko kendo yudo loch makamano bang' ringo kuom seche 2 dakika 12 kod nyiri 53 kiluwe kod jang'wech Kiprotich Lang'at ka jang'wech Hosea Kiplimo notieko e thuolo mar 3. Korka wakeini Chesang ne oluw kod jang'wech Margaret Muriuki. E sama jerono Jacqueline notieko e thuolo mar 3. Alipelekwa na Kenatko, magari ya Kenatko athletes. Vile Moses amesema, please. Amos, move to the other side. Amos, maybe. Nashukuru kwa sababu ningekuwa na race lakini nilikuwa na injury for last time. So ndio nimerudi. Yeah, so I'm back to run. Yeah, I thank God because I have won. I didn't expect to win, but I thank God because I have won. The course was very nice because where I trained it is just hilly, but now reaching here it was just flat. So I thank God.